Miche gi miche mag joriemb bodaboda e kaunti ma Mombasa ne kawuono jomonjo apisi ma jatend migawo mar wuoth Mombasa Daniel Manyala ka gidwaro ler ewi singo manyiche ne giketo gi gavana ma Mombasa. Gikoni kata bang' timo winjruok mane gikete gi gavana Abdulswamad Sharif Nassir mar sirogi kendo bero ohala magitimo. Onge singo moseketi e tim higni 3 nyaka nodonji e telo. Giramo ni winjruok makamago moting'o chwalo negi apiko nyaka to koro keti e tim e thuolo ma ndalo 7 mabiro makao kamano to gibiro kawo okang' machielo. 150. No chiko no biro tero jowa driving school. Mamano pok otimo. Kano chako kapok odonjo nyaka kosedonjo. Mano pok otimo. No wacho no biro kawo ng'ato achiel kila sub county mondo minwa tich. Mano bende pok otimo. Osebedo konyisowa weche mag revolving fund, mano osepitishe bunge kwa fuatilia weche mag bunge county assembly kacha. No osetim nyaka appointment mag viongozi machung'ne SACCOs go. Wan wasaulika. Na labirio wadwaro ni governor tim gik manya timo wana bodaboda Mombasa kae. Maka onge to bodaboda 20,000 wadhi gole barabara Mombasa kae nyaka wademand haki marwa. Onge tiene mar mondo mi wuondi jabodaboda en ng'ama yude lwete to chamo. Ere tiene mar mondo mi wuond ng'ama onge go. Okiwuonde kata ng'ama ng'ongo ma ng'at moro man gi gimoro ma kowuok to dhi yudo kama dhi yude. Jabodaboda ma en mana kata kaka koro koth chweni onge kamitiye. Pok onyal timiza gik mano wachonwa to watimbre nade wawere kisiasa. Wawere kabisa wan kaka jobodaboda wasejipanga kila sub county wabro chungo ng'atwa to wabro neno kaka wadhi mbele mondo wayud konyruok wan giwegi.